Jatend migao mathieth sirikal kaunti ma Kisumu yango ni tuo mar guonyo mar ong'er kata mpox osedonje kaunti ma Kisumu kendo ng'at achiel oseyangi ni kod tuono. Ganda ne oyango jatuo ma jagini 42 man kod tuono ka iwacho ni ne owuok e piny South Sudan ka en kod ranyisi mag tuono. Laktar Ganda wacho ni jatuono ne omole gwenge mag alwora mar Nam Lolwe chieng' tich ariyo kama bende notiyo kod nyamburko mar Simba Coach ka owuok e gwenge mag Busia nyaka Kisumu. Ema bang'e ne orwake od thieth maduong' ma Kisumu chieng' tarik 19. Wacho ni ng'ata ma bende ne nitiere nyamburko no e kinde no onego lim od thieth moramora mantiere machiegni kode kaponi oneno ranyisi mag tuono. Laktar Ganda owacho ni nyaka sani gisechako timo nonro ne ji mamoko 4 manyalo bedo gi ranyisi mar tuono. Imedo winjo weche manyien gi Roda Odhiambo. Miyo moro ma jagini 32